En ni okinyi makawuono jatend migao mar thieth e pacho kae mano Susan Wafula odiochieng' makawuono nosidho ayanga mago yiedhe mag Nyaldiema. Ka bende chenro makamano mar sidho ayanga yiedhe mag Nyaldiema otimore kanyo e laru mar kar romo kata od romo mar Afya House mano buore Nairobi kae. Parni tuono mar Nyaldiema osebedo kanego kata jomathoth kata jomoko e pacho kae osebed kiyudo kod tuo mar Nyaldiema e pacho kae. Mane momiyo odiochieng' makawuono jatend migao mar thieth e pacho kae mano Susan Wafula odiochieng' makawuono osidho ayanga yiedhe mag Nyaldiema e pacho kae. Ka bende kinde ma bende osidho ayanga yiedhe makamago entiere kanyo kod jombetre mag UNICEF kachiel kod jambetre mar pinyno mar Jerman ma bende ochopo kanyo mar neno ni yiedhe makamago ochopo ne jopinya e yo makare. Wach makamano bende waluonu machiegni wabiro ng'isi kuku kachiel kod tiende e kinde ma bende wabiro yudo gi e weche manyien mamoko. Ka wawere kod